wasitiyo go chien to wang'eyo ni ere oganda maduong' mabe kwariworego to dipo kwachopo kama wadhiye and gino wachako sani. En siasa emigoyo sani kosen go poro ne dongruok ma jatend piny Kenya timo sama waloseni e jatend migao chike ma pacho kae keti mondo mi kik go siasa mano ma nindo nyakonchiel dipo ni oloke e telo mar William Ruto sani ma yiene mondo mi ugo debe ni yiero mar higa mabiro kata yiero mabiro. Cleophas, dongruok ok pogre gi siasa. Ugo siasa. Nyaka go siasa to nyaka go dongruok. Nikech sami wacho na timo magi ma to nyaka wacho bende kumeda thuolo and gini time at every level kata MCA biro kono ni achako yor ni aloso to yo mudong ni eta gombo no chako meda higni 5 kendo mondo achaka loso seche go wuoe dongruok to bo wuoe siasa kata mana tend piny iwuoe dongruok to bi wuoe siasa. Awinjo ke wacho ni nitie sheria motamo jotend migao goyo siasa ok ang'e ni mano sheria mane an pok aromo gi sheria aseloso chike higni 17 wawachni ni cabinet secretary kata court noseng'ado ni cabinet secretary gin political appointees. Onge kuma nadhi atime interview public service commission kaka principal secretary team. Principal secretaries bedo interviewed gi public service commission gin employees of public service commission kata bedo ni president ema appoint gi but gin employees of public service commission and gi sign gi public service commission gi code of conduct everything and kaka cabinet secretary and contract na and give the people of Kenya to the president. Unge kumana team interview and a bit appointed politically, teach banyalo politically. Either yombwa, kuro side money anti yombi, kuro knyali yera, or gola, genga mo yera, or parliament, ogola. So unge, I don't want to repeat ni, unge, en koso ngeo, joma wacho ni Jatend Migao okoningo go siasa. Unge chik motem Jatend Migao go siasa. High Court no sengado ni Jatend Migao in political appointees gino jene go siasa. And so long as niko na siasa no ok keth tija. Nige Cleophas unge gamose kona ni Mbadi ise fail to tiji mar cabinet secretary nige se go siasa. Ko gik Saturday, Friday, Sunday ane awachu weche na mag siasa unge ngamatama. Mara reo anoketa me the lemo church liete the functions na abro losogi. Friday kaero na dhineno project moro kamoro nikech now actually ano kadwa bedo minister mar finance musike e 14th floor mar treasury building yakane kaka jokanyo dak mane nomiyo na dhi Tana River tani wango ni bridge mar $100,000 osemiyo nyithindgi nyang nego nyang chamo all these years ka cross ka school sani bridges igero kanyareyo nikech na dhi Tana River maneno gi wang. So minister mar finance kata tarik 28 gi tarik 29 abro the Nyanza circuit adhi chako gi Lower Nzoia rice growing area wadhi Ahero bange kinadhi Oluch Kimera then abro the Lower Kuja then abro the Suba class manye neno kolandi gazette for irrigation project wachako irrigation project Sindo gi area no ginyamaji gi that Lambwe area then we will upscale it to Nyandiwa and then we will also do Ndewa. So all these irrigation schemes mondo create jobs na jowa abro there personally and mano can go siasa and teach to siasa benye. So those two things nyaka de kanyakla nyaka giwuoth kanyakla and okabibedo ka awuondo jowinjowa ne an